Erokamano line tundi kuom report ma chal kamano. Tend kaonti ma Kisumu koro nyiso paro ma dhi ng'ado apil kata mak apil e bura ma omakogi kaluwore kod rem chulo jaorak moro gowi maromo shillings milion 16. Gino mano miyo doho kumo jatend migao mar omenda George Okongo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga yango ni ok gimor kata matin kod kaka doho noyalo bura mane omakogi kokalo kuom tend migao mar omenda ma Kisumu kendo nyaka gimak apil. To kwa mor gima ne kot watimo nikech wasetiyo gi court maber, wan gi relationship maber gi court, nyaka gi security system, to court tuni to waneno ka dhi kodwa marach nikech judge mar court tu notweyo our chief finance officer. Otweyo kuom dweche 5 maonge fine, to fine mochulo ni koko chulo to kendo dhi bete jela kuom dweche 3. Wadhi appeal. Nyaka wawachne ni oketho relationship marwa gi court ma Kisumu. En court achiel ni. Nikech waseng'iyo gik matimre kuno. Ok en court ma dhi konyowa ka Kisumu ka. Ma en kaluwore kod tulo mane omuoch e doho ma Kisumu chieng' tich ariyo bang' ka obila ne temo mako jatend migao mar omenda George Okongo tok wuok e doho kama ne odonjne tend kaonti kod ketho mar koso chulo jorak. Twech mano twe dweche 8 cha ochako reduce mae ni nyaka tarik 19 Disemba. Ema miyo wacho ni Kisumu no wadhi lawyers ma kodhi e court owere gi find no or accuse herself of bias. Abala oseyo doho ka wacho ni okang' mane doho kao mar kumo jatend migao no ne omiyo tije mag chudo e kaunti ma Kisumu ne ochung'. Lawyers mag odhi mowagiu ma wuon gowi beno wacho ni oyie gi wachno. Koro lawyers mag mondo wawe gini mondo walos wach maber. En podi kodhi ka lawyers oseagiu oketo wa court ni wadhi saa 6, saa 9, saa 10:30, saa 11:30, saa 12 nyaka gima dhi saa 1. Koro kosomo ruling. Ndalo gite ji poko chul musara e county, finance department olor, gik moko ok nya timre, contractors ok nya chul nikech ng'ama onego tim gigo onge. Okongo ne ripotwe kod ketho mar tamruok chulo jorak e tok chik. Kata kamano Jang'ad buche Mwanaisha Sharif ne ochoro twech mare nyaka tarik 19 dwe mar 12 higani. Magi timore e kinde ma jatend migao mar omenda mar kaunti ma Kisumu George Okongo kod apisa mochung' ne chenro mag chwalo omenda George Omondi ogen mar chopo kendo e nyim doho odiochieng' makiny saa 3 okinyi bang' doho maduong' ma Kisumu ne luongogi kendo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.